towards its success. Kaonti ma Homa Bay ne obago nyasi mar dhialo odiochieng mar rowere piny mangima kata International Youth Day, kama Commissioner mar Kaonti no Moses Lilan ne ogolo chik ne ruodhi kod jolupgi mondo ne ni ginywando rowere wach kedo gi lwenje mag udi kod iye ma oyiw e kind nyithindo manyiri mapod ni malo e kaonti no. Ali abich ne ni nyasi no kendo miyowa mathoth. Nyasi no mane mar dhialo odiochieng rowere ne obagi e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay mar ng'iyo okenge ma rowere osegoyo e kedo kod midhiero mopogore mag kale, kama oting'o wach gamo iye ma oyiwe ki nyithindo matindo manyiri, tiyo kod yedhe mamero ji, lwenje mag udi e kind mamoko. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Moses Lilan mane en wende modhial e kinde nyasi no ne onyiso ruodhi kod jolupgi kaachiel kod jokanyo e sektas mamoko mondo ne ni ginywando rowere e kedo kod chandruoge ma jukogi ahinya to wach gamo iye ma oyiw ma pod chendo e kaunti no. Like I said, every month it is reported that about 50 cases, 50 cases of gender-based violence and also numerous other cases about teenage pregnancy that we have in our county. We are calling upon all the stakeholders. We are calling upon the law enforcement agencies. We are calling upon the clergy. Please, let's take this issue very seriously. Our children are losing out. We are almost losing a generation if we don't speak about this case. Lilan ne ogolo siem ne jogo matemo umo acheje marocho ratiro mag rowere e kaunti no. Gino manokone ka omedo dhi nyime to nyalo biro hinyo rowere kinde mabiro, ka bende okone giseketo kenge mowinjore mar kedo kod wach tiyo gi yedhe mamero ji e kaunti no mangima. When there is a case of teenage pregnancy, nobody wants to speak about it. When there is a case of gender-based violence, there is a compromising environment that is created. But we've asked our teams out there, we should speak out. We have decided that we are adopting what we are calling illicit brew and drugs substances-free sub-location. This is a concept we are adopting within the law enforcement sector because we want to create environments that are free from drugs. We want to create environments that are free from illicit brew. Director ma ochune chenro mag rowere e kaunti ma Homa Bay Electa Opar to jiwo rowere mondo kaw thuolo mar olo omenda migepe mopogore mag piny owacho mondo gidongorego. Wayudo ni sani nitie challenges mang'eny ma yudhe dhigo, ma yudhe nitie godo. To wan kaka sirikal to wacho ni challenges gi nitie kaka wase overcome gi. Wang'eyo kaka president marwa nokelo Hustler Fund. To Hustler Fund ni osemiyo yudhe opportunity. Ma yudhe nyalo yudo startup funds ma ginyalo chako godo businesses, ma gichako godo gigegi ma ginyalo timo kaka youth. Ka youth nigi program moro modwa chako timo, nitie Hustler Fund, nitie Youth Fund bende manitie. Ka jolony e sekta mar somo bende okone dwaro nitie mondo migepe ma opogore oti kanyakla e tieko midhiero mar rowere osebedo ka kale. Sama watimo ni nyithindwa gi kama ka giwe somo to wan wawegi chieng' moro ka gimbe okawgi, nyiso ni onge maendeleo madhi bedo kanyo. Koro that poverty obeda beda gima circulate within that line. Koro mondo mi wa break the jinx, gimiluongo ni mondo mi wa stop gini kata mondo mi wa ket giko e gima kama, wabede nyithindo ma responsible, nyithindo ma yubed responsible, gibed their sisters caretakers. Ali abich, Ramogi.